Machiegni paw tuke, Team Kenya jotugo ma wakeini Harambee Starlets oloyo piny Gambia gonde 3-1 kendo ng'ado otiko tuke mag pinje Afrika mar higa mar 2026 tuke ma ibiro bagi e piny mar Morocco. E alap Manyayo Stadium, Gambia noyudo gol margi mokwongo e dakika mar 3 kapok Mwana Halima Adam loyo ne Kenya kokalo e opich achoma. Fasila Adhiambo noloyo ne Kenya gol mar 2 ka gol mar 3 nolo gi jatugo Charlene Opisa. Kenya biro rakore gi Gambia tich ariyo mabiro e tielo mar 2 ka modhi moro amora biro miyo nyidendi ma Kenya otiko mar yuoro e tuke pinje Afrika. Weka kwenye kamba Mwanahalima. Anawaambia hii tunaitaka. Penalti nzuri. Jiwa. Alafu densi kama kawaida. Fasila. Ile kupenyeza Fasila. Fasila! Huu ndio uwanja nyumbani. Peke cha pili, nyanyua uso wake, akaachilia tobwa. Goalkeeper Aminata Gaye, kitu kinacheza nyuma yake. Fasila Adhiambo Amondi. Ruth Ingosi inawekwa, anaingia Opisa. Shaolin Opisa, yeye tu na Mary Gomez. Tazama, akaishusha chini, akaitambariza nyuma ya kamba, inacheza. Kenya magoli 3, Gambia bao 1.